Ramogi en geno mara nitie kare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag kagi ka chako kale Ramogi TV odhiambo mar chieng' tich ariyo. Nyinga en George Bati. Wadhi nyime kendo wang'im motenore kod weche ma waseiko ni chakre ne piny ru nyaka gi sani. Jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki ochopo Malindi kama onono e chal mar chenro mar kunyo joma nowito ngimagi e bungu ma Shakahola. Kindiki nochopo Shakahola e sama bende oyangore ni ringre ji 16 nosekuny koa e bugo ma oike ji kanyakla ma koro kelo kwan ringre duto moseyudi nyaka 89 ka chenro no pod dhi nyime. Jokanyo medo chwalo kwayo mar kony ne joma dipo kamedo tweyo malach kaluwore kod puonj mag Paul Mackenzie, jayalo ma bende itudo kod thoe ma Shakahola. Jochiw thieth osiptende ma Malindi yuago kwan mamalo mag ringre joma osetho ma osechwale kata kano ringre mar osiptalno. Pek ma kama nenore ni obedo e kinde ma pok ochak bero mar yango nonro mag joma osewito ngimagi. It has a capacity of approximately 20 bodies, and on top of the normal capacity or the normal load it normally has, we now have these 39 bodies in our mortuary, and I would like to say that it has really overstretched the system. We are even contemplating looking at alternative ways of preserving these bodies. Currently, we are looking at means of expanding the capacity of our mortuary, even on a temporary basis, based on the current number of patients we've received, the bodies that we've received. Kanisa mopogore piny Kenya okwedo puonja mar kanisa mar Good News International ma itoyo kod jayalo magalagala Paul Mackenzie ma osekelo tho mar oganda mathoth. Thoe ma oseneno kaluwore kod tweyo magisebedo godo ka gidhi gono nyime e gwenge mag Shakahola e kaunti ma Kilifi. Kotelo gi kod jadolo David Thagana, jagoro mongirore e Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, koro wacho ni owinjore oket chike matayo kanise mapachoka. Komeno wacho ni tinde maundu kachiel kod achudhe oseloko kanise kuonde mag loko hala ka jodolo moko bende osebedo kawuondo jopiny, kendo gimedo wacho ni jopiny ahinya jokristo owinjore obedo matang' mondo kik wuondgi gi jopuonj ma ok otenore kod muma kendo gibeda kicha gi jodolo makamago. Stand for. It is not the gospel that we preach, and it would be very wrong for the nation of Kenya to judge the church by this kind of a gospel that has been presented down there by Paul Mackenzie and his team. We have many programs that are helping our people to be able to discover the truth for themselves. We have programs that help them to read the Bible for themselves, and therefore they will be able to discern between the truth and the lie. I want to agonize those who have died and also to appeal to our young people to get to the true gospel so that they are able also to commit themselves, to train themselves to be godly. I would humbly and respectfully urge the Kenyan government to think very carefully about punishing the churches of Kenya of any faith because of the actions of this individual. The vast majority of churches in Kenya are there seeking to bring good to the community and bring life, not death, to the people, to help Kenyan people and families, and to be a positive influence on the Kenyan culture. Do mar jotich ma Kisumu kawuono golo chik ne jochiw thieth e kaunti no mondo mi owere gi ng'anyo kendo gidoge tich nyaka winj bura kata winj mang'ad bura manochwal e doho kod kaunti ma Kisumu. Jang'ad buche Justice Christine Bari ochiwo chik makama kaluwore kod bura mane kaunti ma Kisumu omako e doho no ka giwacho ni ng'anyo makamano rocho chenro mag chiwo thieth e ute thieth mag piny owacho. Jang'ad bura Bari bende onyiso piny owacho mar kaunti no mondo mi ochul jochiw thieth osara margi mar dwe mar adek kapok oromo tarik 4 mar dwe manyien. Bura no ibiro winj tarik 22 mar dwe manyien. Kaunti ne odhi e doho juma mokalo kendo donjo ne riwruok
jotije ang'wen. Temporary order of injunction be and is hereby issued restraining the respondents and their members from continuing with the strike action that is said to have commenced on the 19th of April of 2023, and that they forthwith resume their duties until the application herein is heard and finally determined. 2 is that parties are at liberty to continue with their planned engagement with the county government, and the claimant applicant do proceed to release the respondents' members' salary for the month of March of 2023 by close of business on the 4th of May of 2023 as undertaken before this court. Further orders before Justice Radido on the 22nd of May of 2023. Miyo moro mitudo kod nek mar nyathine ma jahigni 2 kuom ng'ado fuonne kod pala idhi lorne tisend obila ma Kitengela kuom thuolo mar ndalo 10 ma biro e kinde ma nonro pod dhi nyime. Miyono ma nyinge en Olivia Naserian ne ochwal e doho ma Kajiado e kinde ma obila okwayo mondo migi thuolo mar timo nonro e wi nek ma kamano. Jal bura maduong' ma Kajiado Jane Kamo ne oyie kod kwayo ma kamano kendo miyo obila thuolo mar ndalo 10 mar tieko timo nonro e kinde ma miyono to biro dhi nyime kod chamo ganda e od ang'ech kuom thuolo mar ndalo 10. Motelo ne chwale e doho tarik 8 mar dwe mar 5 kama ibiro somne ketho mare. Of April 2023, being a suspect of murder. So I will allow them 10 minutes to hold you at Kitengela Police Station. We will have a mention on the 8th of May before the duty court so that you get directions on how to proceed. Piny mangima hingo dichieng' mar tuo mar malaria kawuono kanyasi ma kamano bagi e Vihiga County ma gwenge ma Vihiga county ma Vihiga kono. Coordinator ma tuo mar malaria Helen Irahunya owacho ni kedo gi tuono ose nyago lemo ka thoye ma itudo kode koro osedok piny. Kata kamano oywago jonyuol ma pod ok ter nyithindgi e chanjo mar 4 mar malaria mowacho ni biro hinyo tieko chutho tuono. Tulipewa net, tukaambiwa hiyo net tuwe tunafunga ili tusipate malaria. Nimekuja kwa huu mkutano semina ambao iliitishwa na Idara ya Afya, mafundisho ya jinsi ya kujikinga malaria. Sasa tumejifunza mambo mengi. Tunajua kwamba huu ni msimu wa mvua na malaria iko kwa wingi. Mbu zinazaana na maji ambayo imesimama na malaria ni mengi. Sasa tumeshauriwa kwamba tuweze kufanya usafi katika maboma. Hizi neti huwa tunapeana pale kwa hospitali zetu zote, na tunapeana kwa mama wajawazito na watoto baada ya kuzaliwa wakiwa chini ya mwaka mmoja, na tena huwa tunapeana neti katika Vihiga County baada ya kila miaka 3 kwa ajili ya watu wetu wa Vihiga County. Njia ya pili ambayo tunaitumia kuzuia malaria in Vihiga County ni kutumia fanzida ama SP kwa wamama wajawazito. Tunawapea baada ya kila wiki 4. Ekinde ma piny ngima hingo dichieng' mar kedo kod tuo mar malaria, kambi mar Bliss GVS Pharma ochiwore mar chwalo yedhe mag malaria ne jodak manitiere alwora mar Nam Lolwe e bwo chenro motisi kaka Act for Africa magedo duoko piny landruok mar tuo mar malaria e piny mangima. Jatelo mar kambino Romewere ma ochiwore mar konyo piny owacho ma Kenya e kedo kod malaria e alwora mar Nam Lolwe okoni dwarogi biro mana chopo kare ka piny owacho oyie tiyo kodgi kaka joka ng'ato ahinya to reso ngima nyithindo ma higni piny higni 5 kaachiel kod mine mayach. E kar thieth ma Lumumba kama ichiwe sir machal kod mano, Laktar maduong' Pamela Alilo koni sir ma kamano biro bedo konyruok maduong' ahinya ne jodak makono kaluwore ni en alwora ma malaria landore ahinya. Among our top 10 diseases in the facility, and it still remains the commonest cause of morbidity and mortality.
until the day that we'll eradicate it. I know we have even, I've just read it is indicated it's an initiative towards malaria-free continent. And I'm hoping that we'll really get to a time when we'll be malaria-free. Once we get drugs like this, at least we know that we are getting something that can really help us manage our clans better. Malaria has a profound effect in our region, especially in Kisumu region, because that affects the productivity of our population. It's something that needs to be addressed, and if possible, maybe in future, if all goes well, we might have a vaccine for the same, so that we ensure that our population is safe. Odhi mapeni mathoth e kaunti ma Migori sani koro okalre kendo jowuoth bedo kod pek mar wuoth. Migawo mar apaya kod wuodhe kaunti ma Migori oyango ma ka giwacho ni kethruok mag apeyni okel kod koth ma koro osebedo ka chwe kaunti ma Migori. Jatend migawo mar apeyni e kaunti ma Migori John Oringo olero ni thoth apeyni okethi kod koth. Wira ni thothgi ne ok olosi higni 2 ma ogik e tend gavana machon Okoth Obado. Oringo wacho ni giseyudo ywak mawuok kuom oganda kotenore kod rach mar apaya kendo kaka kaunti gidhi nyime kod loso apeyni ma koro ok kalre sechegi e kinde ma girito mondo koth odog piny mondo gilos apeyni duto ma oket negi omenda e komendani. Richo higa mokalo ne ok ong'igi, higa machielo ne chal ka gima bende ne owegi. So ne wan gi data ni ndernigo onge kaka ginyalo konyowa. Ne wan go kama ng'eny to ok ne ginyal tiyo, nwayudo grade achiel kende manyalo tiyo. Ting'e ni Migori duong', those words. So mawacho ni mondo mi wabed effective, wakony ji, nyaka wane ni tingni wagi gi tipas wagi waloso gi magitiyo. Higani mar omenda ni wadhi loso about 90 roads ma wadhi loso to gi bridges gi culverts ma romo 15 kama. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ochako chenro mar tiyo kod tend sikunde loso klepe mag kedo kod mibadhi e sikunde mag primar kod sekondar kaka achiel kuom yore mag tiego jomatindo e kedo kod mibadhi. Koloso bang' keto chenro no ayanga, Dr. Cecilia Mutuku, komishona mar EACC, okoni gitiyo kod jotend klepe e sikunde mopogore opogore e lobo jopuonjre mondo mi odonje klepe mag integrity kata mago mag bidhruok kama gibiro bedo ka gichiwo sir ne jopuonje kachiel kod jopuonjre kaka achiel kuom yore mag kedo kod mibadhi are ka nyathi tin. Gichano yaro badgi nyaka e counties duto ma pacho ka e sikunde duto mondo mi jopuonj kata gipuonj nyithindo kapod pachgi ler. Tunahitaji mambo matatu tu. Tunahitaji kuwa na maadili, tunahitaji elimu, na tunahitaji kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Na bila maadili, hata ukawa na nguvu namna gani, hata ukawa na elimu namna gani, utakuwa mharibifu katika nchi yetu. Utatengeneza mabomu, italipua kila mtu. Kwa hivyo unafaa kuwa mtu ambao umeadilika vilivyo ili uweze kujua kwamba hapa hakuendeki, hapa kunaendeka, na kwa mfano ninapotengeneza hata ninapotibu mtu nafaa nimtibu namna gani. We thank them for the books that they gave us. The children are working on them, and we are asking if there is any more they should give us. The children are very happy about the club plus their parents. It's a journey, it's a war, and we are encouraging all of us to evaluate ourselves. We have a country for the future. We need to really instill these good values to our children as they are leaders of tomorrow. At the moment, we as the leaders, we need to ask ourselves, where have been entrusted with the responsibility? I can even talk, are you the governor? What am I showing the people of that area? Odhi nyime nyakoro makoro donjo weche mag tuke. Mwaniki Mushanga maike raga obedo jaloche mar Shabiki Kaende Jackpot. Mwaniki mabende tiyo tije mag rank mag pur e kaunti ma Kiambu olieko kare duoko mar tuke 17 kind tuke 13 mag Shabiki Kaende Jackpot. Ochano mar ng'iyo dher chaka ne minore kachiel kod yawo ohala mabiro konyo familiano e kinde mabiro. Mondo mi in bende donje tugo ni nyalo oro ote machuok kindiko KJP tiore namba 29063 kitiyo gi siling 50 kende. Na leo ni wewe. Leo ni mimi. Na mimi naonaga ni kama
haikuriagwi kadau tezaga, lakini sitezagi sana au nikikosa pesa zinajua vile nakaa nikipata naweka. Mimi nasema bahati haijulikani na ndio hii. Ramogi erokamano kuom keto Ramogi TV mano bende makelo e giko mar weche manyien ma kagi kacha odhiambo ni erokamano kitudri kodwa kendo saa achiel weche manyien mag duol kaachiel kod saa 3 weche manyien mag uimore ibiro bedo gi ng'eyo mathoth ahinya kuom gik matimore pacho ka kaachiel kod pinje ma oko bende. Nyinga en George Bati, oriti masane.